opogore e boma ma Migori koda alwora mare. Gisani nyakorom gajwang watude achiel kachiel gi Juma mondo mi walere wi chal mar county no ma Migori bang' ng'anyo makamano. Miwa picha mar Migori e sechegi. Juma. Kabana wiji makare Lydia kachiel kod Bati kuok e studio maro ma Nairobi ka bende nyaka sama weni ante chuny boma no ma Migori ka bende wasebedo odiochieng' mangima kwang'iyo kaka wechego mag ng'anyo mag Azimio osebiro kadhi nyime e kaunti ma Migori. Sama nyaka sama weno ka kendo koro dhi makare kendo nyaka sani onge koko mora mora. Wabe nyiso ni koro rakruok mano bilantie kod jopiny nyaka sani koro rumo. King'i apaya machiegni biro kamana ka oganda matin ema nyaka sani koro wuotho koni gi koni. Ka bende obila mane kod nitie odiochieng' mangima nyaka sani koro osedok e sinde mopogore opogore. Ka bende ma nyiso ni koro ng'anyo machal koda mae koro rumo. Odiochieng' ma kawuono no ka nitie rakruok mabe ne obede kindo obila kaachiel kod jopiny. Ka bende rakruok ne ochungo chenrogo mag ohala kaachiel kod kata mago mag wuoth e apaya maduong' ma Migori kae. Ka bende waneno ka bende johala mathoth mane obiro kinyi mondo kono ya wandgi ne odok pacho nikech rakruok machal koda mae. E kin rakruok ni kod obila bende waneno ka achiel kuom obila men OCS mar station beno ma Migori noyudo hinyruok matin bang' kane ogoye kod kidi. Ka bende japiny moro amora ma nyaka sando hinyruok to koro pok wayudo. Ka bende igeno ni koro chenro machal koda mae ogiko odiochieng' ma kawuono ka koro onge japiny moyudo hinyruok. Ka bende obila bende koro pod oramo ni pok gibiyiene jopiny mondo obed kod ng'anyo bende koro mano mar koko. Ma en oto bende ne ogol kod jatend obila e kaunti ma Migori ma Kwanjala. Mane ramo ni obila ne rakore mana kod jogo eko mane nitie kod paro marach mati wechego mag kuo kaachiel kod dina paya apano bed nyaka sani oganda mathoth koro tiyo godo. Ka bende wacho ni kako obila gibiro dhi nyime marito mwandu jopiny kaachiel kod ratiro mag joma moko. Ka Wanjala bende okwayo oganda e kaunti ma Migori sama ging'anyo gitim ng'anyo e yono molore kod chik. Ka bende singo ni obila biro ratiro margi. Kata bende nyaka sani kwano ka koro wechego mag ng'anyo rumo kendo boma ni Migori koro kwe. Kata kamano winjo ka nyaka sani en boma bendo kebedo ga ka sama chal koda mae koro winjo thum koni gi koni. Ma bende nyaka sani koro ok winjre. Nyiso ni ohala odiochieng' mangima onge ohala modhi nyime. Ka bende igeno ni sama odiochieng' makiny ohala nyalo dhi nyime e kaunti ma Migori. Kata kamano nwa winjo kama okumo jeno bende nyaka sani ne ng'anyo. Koro pod oramo ne ng'anyo margi ok orumo kawuono gibiro dhi nyime kod ng'anyo. Kendo wayudo odiochieng' makiny chenro ne chal nade be johala yudo thuolo mar dhi nyime kod chenro gi mag ohala to wechego mag wuoth kine dhi nyime kako osebiro ka dhi e kinde mokalo ka onge ng'anyo kochakore sani pod wang'iyo mar gento odiochieng' makiny ang'o makiny wakelni. Lydia kamana kaka weche chalo kaka Juma